Kajuanga chenro mar mbako romo dakika hena paga uchiel tok sadek mano marukinyi machiegni achako gi chal mar fwambo nyawada Joyce Dur biro bedo kata yetu ake chenro mar mbaka oromo parne chal mar fwambo gin weche mwaluoni duto te mabende biro bedo kiyude weche mago manyien chakre migago ang'ich welo kanyakla kod oimore mono timore kapok romo saa 5 mar onyango bende biro bedo kwa nyisi achiel kachiel wachaka ne gilimbe mano mar jatend piny e piny mano mar Amerika jatend piny no semolo e piny mar Amerika kendo no chopo odiochieng' manyoro nyakorom Gajuang odiochieng' makawuono jatend piny Kenya dhi bedo janeno e kinde mano mar keto girimiti mano mar nyayo kwe e kind piny mano mar DRC kanyakla kod piny mano mar Rwanda koro odiochieng' makawuono en nyasi mabendi biro bedo ka itime kar jot mano mar White House mano mantiere e piny mano mar Amerika dwaro mano mar piny Rwanda kanyakla kod piny mar DRC mar neno ni ginyayo kwe kaluwore kod atungni makoni kod kocha mabende osebede kinde gi mutni makoni kod kocha nyakorom Gajuang e kinde pinje ariyogo wang'eni gi sen nyakorom Gajuang jatend piny Kenya mano William Ruto bende en jakom mago mag pinje mago mag Afrika ma ugwe kata na East Africa Community koro chopo mare mano mar neno kaka iketo girimiti mano mar nyayo kwe e kind piny Rwanda kanyakla kod DRC en okang' makare mabende igeno ni biro bedo ka kelo kwe e kind pinje ariyogo hinya dwaro mar piny Kenya mano mar neno ni tulo e pinje makamago bende otieki mar mondo mi ochumi margi odhi e yo makare odiochieng' makawuono en nyasi mabende biro bedo kwa luoni odiochieng' makawuono min chin tich ang'wen chin tarik 4 dwe mar 12 higa mar 2025 nyasi mabende ibiro bedo ka itimo White House mane kar jot ma jatend piny mano mar Amerika Donald Trump wantiere gi jofwambo magwa mabende luwo wach makamano e piny mano mar Amerika kopogore gi manyakorom Gajuang aduokie pachoka odiochieng' manyoro na nitiere bura mabende na dhi nyime mano mar winjo bura mar thicho oko gavana e county mano Nyamira Amos Nyaribo e okang' mar adek nyakorom Gajuang senators e pachoka nochako reso kendo Amos Nyaribo gavana e county mano Nyamira kaluwore kod aseo makoni kod kocha MCAs e county Nyamira okang' mar adek nochako chwalo paro mar mondo mi thiche oko paro mabende nokadh koda MCAs e county mano Nyamira MCAs 19 wachre kanyo nokadho mar mondo mi Nyaribo othich oko kata kamano odiochieng' manyoro kani winjo buche e nyim od bura mano mar senators kana winjo buche nyakorom Gajuang bende noyango ni no gichopo kwana tamalo 2/3 mabende ombulu makamago nego bedni igoyo mano mong'ere gi dhongere kaka 2/3 gender rule ne kochop e yo makare nanyi kanyo ni MCAs 19 ema bende noyie mar mondo mi thiche oko e apisi king'yo 2/3 gender rule chik mabende dwaro no winjore bedo ni MCAs 24 chiwo siem kata mna chiwo okang' mano mar thiche oko e apisi odiochieng' manyoro en wach mabende senators na yalo koro orese to parni mok en gavana kende makoro senate bende osebedo kata mna kareso higani kopogore gi Amos Nyaribo nyakorom Gajuang nonno kanyo ka od bura mano mar senate bende ne oreso gavana e county ma Isiolo kanyakla kod gavana e county mano ma Kericho parni bura mano mar Amos Nyaribo nochwal kanyo koda ward rep kata na MCA mong'ere kaka Julius Matwere mabende en MCA ma Bonya Matuta ward mantiere county mano Nyamira koro en res makende mabende koro noyudo pod biro bedo kodhi nyime koda cholo tije mage kaka gavana e county mano Nyamira kowuok Nyamira nyakorom Gajuang aduoki Nairobi nyakorom Gajuang odiochieng' manyoro naneno kanyo ka group mong'ere kaka ELOG kata Elections Observation Group nocho report mabende gisebedo ka gitimo kaluwore kaka yiero ma adundo nobag e pachoka wang'eni yiero ma adundo nobag chieng' tarik 27 mano chieng' tich ang'wen mano mar juma mokalo report margi ne gisechiwo kendo wasechiwo ni e weche magwa manyien mopogore opogore odiochieng' makawuono riwruok mochung'ne ne jogwek mabende kedo ne ratich oganda KHRC bende biro bedo ka chiwo report margi kaluwore kaka yiero ne obagi gin bende wabiro bedo kwa winjo ni giwacho ang'o kaluwore kaka yiero ma adundo nobag e gwenge magwa mopogore opogore mano bang' winjo report mano mar ELOG odiochieng' manyoro odiochieng' makawuono gibago twak gi jofwambo kar saa 7 mar odiochieng' mano e log tich margi mantiere apaya Mamboseli bure Nairobi parni yiero ma adundo
kanitimo nitiere ji 181 mabende nondikore magi jochung' mabende nondikore ayanga ne laro kombe mopogore opogore. To ang'e ni electoral areas kata mana kuonde mabende niluto ombulu na gin 22. Koro odiochieng' ma kawuono wabiro bedo kwa chuo wang'wa kendo waketo itwa oko kacha mar winjo ni riwruok mar KHRC to biro bedo ka wachang'o kaluwore koda yiero madundo mabende piny Kenya nobago kanyo juma mokalo. Kopogore gi mano, hatiere kaunti mano ma Mombasa. Kaunti ma Mombasa bende jafwambo wadwa mano Georgia oko biro bedo ka luonwa dwaro mago mag doho. Odiochieng' ma kawuono joneno pod dhi nyime kod chiwo nendgi e doho mano ma Mombasa ewi bura matudo jadolo Paul Mackenzie kod nek mago mag dhano magalamoro kinyalo paro bungu ma Shakahola mantiere kaunti ma Kilifi. Gik mabende nonenore nek mago mag oganda mabende nonenore e bungu makamano. Parni kapok ong'ad bura ne jadolo makoch mabende korese koda nek makamage. Nek bedni winjo ni joneno to wachang'o min chenro mabende osebedo ka dhi nyime e doho ma Mombasa. Nyaka joneno rum eka bura makamano ibro bed ka ing'ado. Koro en wach mabende jafwambo wadwa Georgia oko luonwa achiel kachiel e kaunti mano ma Mombasa. Gi kuku mare obro bedo koleronwa e weche magwa manyien. Kopogore gi mano, kaunti magwa makaluwa tiere kaunti mano ma Homa Bay. Ranyisi mineno en tipo mano mar nam Lolwe kanyakla kod remo mopogore opogore kanyo. Odiochieng' ma kawuono nitiere jodito mopogore opogore nyaka Orom Gajwang' mabende obago romo e kaunti mano ma Homa Bay ka bende gitwak kotenre kod okenge mago mag reso nam Lolwe mano ma Victoria. Kaluwore koda kwan mag rech wacho ni osebedo ka dok chien e nam mano mar Victoria. Dibende gin timbe dhano mabende osebedo ka itimo mabende rech mopogore opogore ok osebedo kata mana ka nyak e yo makare. Koro odiochieng' ma kawuono gibiro bedo kwa giloso. Wang'e ni kinde mosekadho wasebedo kwa neno weche mopogore opogore kotenre kod nek mago mag re kata mana thoe mag re e nam Lolwe ma pacho ka. Kero odiochieng' ma kawuono en romo mabende gibago mar neno kaka inyalo res rech e nam mano mar Victoria. Tok makamano nyaka Orom Gajwang' nyawadwa Ali Abich e kaunti mano ma Homa Bay biro bedo kaluonwa achiel kachiel. Adala tegi kaunti mano ma Migori. Kaunti ma Migori nyaka Orom Gajwang' bende kotenre kod tiegruok mago mag jolupo. Odiochieng' ma kawuono aneno ka nyawadwa George Juma nonyisowa kanyo ni sirkand kaunti mano ma Migori kotudre kod riwruoge mago mag ji giwegi. Odiochieng' ma kawuono bende gibiro bedo ka gitiego jolupo kanyakla kod jogo ek mabende osebedo ka timo ohala mago mag lupo e kaunti mano ma Migori. Ibiro bed ka ijiwogi kendo itiegogi ahinya joma mine kanyakla kod rowere kaka nego bedni uso rech e makare, arita makare mano mar ler mano mar rech to chal e machal nade. En tiegruok mabende gibiro bedo ka gichiwo ne joma mine kanyakla kod rowere kanyakla kod jogo mabende osebedo ka yudo lal mopogore opogore mano e sector mano mar rech. Gin bende ibiro bed ka ilero negi kaka ohand rech nego bed ni ibago. Koro bed gi ng'eyo ni nyawadwa George Juma luonwa mano e kaunti mano ma Migori. Yena mar mon miatike gi kanya Orom Gajwang' mamoko mabende wanotimore ka wadhi nyime gi chenro mar mbaka Oromo. Nyawadwa Joyce Oduor dhi bedo ka kaoge. Koko mano gisana ka yo matinya Orom Gajwang' chenro mar mbaka Oromo kaka ing'eyo rumo Sabich mano mar Onyango. Awe gi nyawadwa Joyce Oduor mabende donjo gi twak welo bende osedonjo studio. Kik dhi mabora. Angel, open this gate. Landlord, my uncle is not around. Are you sure? Yes, he just told me.